ma Kalonzo wacho kaka ingeni kang'iye kisiasa to Mheshimiwa Kalonzo Musyoka is a conflicted party. Gima wawacho ni nikech king'iyo part of the concerns manitiere selection panel to kaka iloso iwacho ni kata mana kisa achiel mantiere do momako one of the ambassadors miluongo ni ambassador Koki Muli, to gima wachore en ni migosi Kalonzo Musyoka ema chwale ni nyako bed IEBC as a commissioner. Omiyo koro ka wadhi e details ma wawacho ka ni ang'ono momiyo wan gi shida mag IEBC gi. Jo siasa machalo kaka jatendwa ni jogo ma are conflicted a process mar keto IEBC. To wanyalo dhi ma wawach ni each of the 7 commissioners nitiere ja siasa ma bro wacho ni an gini ok nyal bet nyaka Kevin Osidon bede gino eka nyalo yie. Kendo wanyalo dhi mo wach ni kata mana jatelo mar Kenya bede nigi wachne en gi joge modwa ni mondo keti. To ne waneno kata mana mar Cherera Fogi IEBC ni bang' mano to kata bedo ni chairperson mar CRA mabe wacho ni en jaod former chair mar commission Mheshimiwa Mary Chebukati ni nomi tich mana nikech nitie kaka nene chairman mago weche mawachre. Omiyo mbele ja Kenya to samoro wacho ni IEBC onge nikech jo siasa ok dwa ni mondo bed. Omiyo ka Mheshimiwa Kalonzo loso kamacha to ni kuom adier nitiere jok mosiemo wang'gi. To kaluwore gi narrative momiyo wano to an anyalo wacho ni osiemo ji ariyo. Osiemo Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kaluwore gi handshake magisebedo godo gi jatelo mar Kenya ma en owuon en ja siasa mantiere Azimio to koyie godo to chako osiemo wang' jatelo mar Kenya ma en emoketo koke e chike matayo kaka mana IEBC bende iketo in place. To ngendi bende mar ariyo en ni kata obedo ni osiemo wang' jatelo mar Kenya to jatelo mar Kenya bende nigi pressure ma inyalo miye kaka ne waneno ka Gen Z nomiye pressure mowachone ni in okuti maber. To bende kaka wanyalo recall jogo ma wasekete office bende onge nikech idagi keto koki e chik mamiyo wateko mar mondo wabed gang'ono kaput mar the commission moripo bed ni tayo weche mag yiero mondo mi wathuolo mar mondo wachak process. Bak mana ni chik be wacho ni process mar recall no be Cleophas ok inyal time 2 years into an election. Mano be is one of the cases mantiere e doho. Number 3 weche mag ilose mag technology gi wate wang'eyo kendo jo Kenya ong'eyo ni wan gi gimiluongo ni M-Pesa. To M-Pesa ni anyalo oro ne okil pesa kumoro amora ma antiere. Moko chuno ni nyaka dhi ma mi ng'ato pesa mondo orne kata oidho mtoka mondo terni. Kaka watime e weche mag yiero. Ni an kaka for example ng'atno magocho Nyabera School, West Oyoma Ward, Rarieda constituency, Siaya County, ni nyaka idh mana easy coach kata kaundege kata riembo mtoka mondo adhi ago kura kucha. Why must it happen that way? Ang'o momiyo jo Kenya nyaka kete weche machalo kama ma samoro kura nindo nikech ji onge gi transport. Samoro kura nindo nikech joluor ni kang'o selande. Be ang' wakal Nakuru adier. Be ang' nakal kia Mtito Andei. Be ang' nakal kia Meru. Be ang' nitie weche mang'eny ma technology nyalo konyo wae mak mana ni jogo ma wacho weche mag technology kata mana AI artificial intelligence makuro ne ntiere platform miloseni. They are not the right people, Cleophas. Moripo bed ni wacho weche machalo kamagi. To nikech ka omi jo Kenya thuolo to wase nyaka bedo gi kata mana 2022 election. One of the contentions ne en soft copy or hard copy of register of voters. To chik owacho ni manual voting, iluongo ni black book. Mani koro nyaka idhi ni chiwo ID then ing'iyo nyingi ni Cleophas bende nitie kata ititeko. Oripo bed ni mi biometric. Makise wacha ni nyingi kata ID number mari tisechiwo voters card no ting'iyo then iketo your thumb to electronically technology tiyo. To kineka chik ing'ado a few hours to the election to en chik ma osewacho ni gimodwa timo no ok oripo bedi. Omiyo weche ma gilose gi to gin weche mabeyo mak mana ni again political goodwill